Eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Piny Kenya biro bago romo mar 24 mar COMESA kiny wuok tich. Romo ma idhi yura gi jokanyo ma oya e pinje 21 mag Afrika. Twak mongirore ma idhi mipek en golo oko ageng'a duto mantie sekta mar ohala kendo neno ni kwe, arita kod achiel mar oganda ojiwore kind pinjego. Romo kama biro e kinde ma bech ohala mamalo sani ng'iko chenro mag timo ohala e piny mangima. Ikruok koro gike ng'iende kar bago romo ma KICC e boma ma Nairobi ne romo mar ohala mar riwruok COMESA, chenro mageto bero chenro mag ohala e kind pinje 21 manie Afrika e yor kelo yot e yore sombo mwandu kod wuodhe mag ohala. Romo ma kama dhi chakore wuok tich kendo biro dhi nyime kuom ndalo 4 kama jotim ohand maua ma pacho ka biro bago romo gi mago maya pinje mag Ingeresa marango yore kedo gi midhiero masani okwako sekta no. Odiochieng' mar ariyo mar romo no biro bedo gi twak mar ariya e wi chike matao twak e wi ohala ka chieng' mar adek. Romo mar 20 mar jotend migepe mag tudruok e kind pinjego biro bago romo mar kelo kwe kod jiwo arita e kind pinje mag COMESA koriwo koda karango arita e piny mar DRC. Romo wang' ni timore kinde ma Afrika oyudre kama denye lweten Donald Trump ma Amerika ma osekelo ng'ikruok e kaka chenro mag ohala inyalo taa. We should not be afraid of what others are doing with their market. We should be the one to work together as the African continent to dictate our own market and to grow our market so that we can grow investment in our region, so that we can create wealth and we create employment. So they will be looking at that paper. And the core agenda of this meeting is to look at obstacles to trade within the region and also to address emerging issues, including the current international issues that affect the continent. Kanyakla mar jotend pinje ko jodito mag sirikal dhi timore tich ang'wen ka otelnegi gi jatend piny Kenya William Ruto kendo gidhi keto winjruok e wi yore mag tao ohala e bwo riwruogni mar COMESA. Winjruok okenge timo ohala yo manyasani, twak e wi kwe kod arita, twak e wi keto tudruok gi riwruoge kaka AU, AfTA e kin mamoko. The summit will be looking at various reports. First, they will be looking at the report of the Ministers of Foreign Affairs on the state of peace, security, and governance. They will also be looking at the report of the Council of Ministers that met last year in November in Lusaka. Kenya dhi telo ne romo no ka jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo jakom, ka jatend piny Zimbabwe dhi bedo jalup jakom kaka yor keto ikruok ne romo makamano madhi timore higa manyien e boma ma Harare e piny Zimbabwe. Jatend Burundi ema dhi bedo jagoro kaluwore ni piny Burundi no bag romo ma higa mokalo.